marate mane gi ji ariyo machali nome otuo mwariyo ko nyindwa gi kange gi magi war piny gari no pengo dich koro aoro puonj modhi wani biro thin bita high school accident koro ko ngene accident gari kata gango kata ga piko koro kawagi watera chiel Prince Richard machol to level hospital for emergency jogo timnegi thieth mokwongo keto gi mastibo kat gi wacho ni kaber ka gineno gi keto ambulance gi bi Home County Teaching and Referral Hospital man facility maber malo magengo. Kalure gi komanda mar obila sub county Mamita Nathan Sanya derepa nyamburko no kod jowuoth manintie nyamburko mar jigiwegi no molala to kumsirano timre bende ne gijango nyamburko no kama sirano no timore. Sanya wacho ni negise wayo nyamburko no nyakete sendo obila Mamita pedha koro dhi nyime mar yudo jogo mabende ne nitie nyamburko no. Wanafunzi wawili students but wale watu wako pictures wote ni wawili wanafunzi alafu wawili walikuwa tu ya wema walikuwa wanatembea kando ya barabara. Wameeleza tu hospitali kuna ile amebaki hapa lakini wengine wa hospitali sub county. Because the accident happened in the morning and from the location of the accident the vehicle was speeding. It went straight and rammed into the students and two civilians who are walking beside the road. The driver left part of the vehicle from when we visited the scene, they were not out there. They ran away and left the vehicle at the scene, but we are still tracing them. Of course, they must come for the vehicle. Wadhi kaunti Masumu kama bende walio ni jangu na wikongenge masira makocha rapaya manotimore kamoro ni Kibuon inyakati ya paya duong mawuok atito kwa Musondu okinya kawuono alikuwa jok mane witonge magigo gina nyithi school ka ngato machielo to nen conductor mar nyamburko no matingo jowuoth manyo tuomo lori bende no kelo masirano mani ne oyangi koda pisa mabinde chukni weche mag paya gwenge mag Nyanza maina Mwangi thoth jok mane ntiere nyamburko no ne na jopuonje mag obet junior secondary mane wuok e school ka gidhi pacho jogo mane yudo hinyruok e masirano ka moting'o jopuonjre 19 mag obet junior secondary ne otere e od thieth ma Nyabondo Mission Hospital ka achiel kuom jopuonjre go to ne otere e od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ma Kisumu. Pesa Umonyango mabende ne achiel kuom joneno kama masirano notimore ne oloso e yo machalo kamae. Ka wuok ta dhi ayudo nyathina dier kinyathi matin yano mnade mama moro ne ko dunjo kata kayo kade yot ka paro nyathino gimoro ne ko ka gol nata ko ne jogo ni ako nyauru mako nyathino mondo wakete gari mondo watim nade wateruru kaleo te maplis ko no ni keluru mondo ni mkubwa te uru kaleo mondo nyathino dhi yondo to gima kwonti mondo nyathino nyatamo da wuondi akwonga mako nyathino mala mondo Nyasaye ku Jehova ke nyathini keche Nyasaye miye ng'uono Nyasaye kendo gima chako wacho bende ni nego nyathini mabiro lokore mbade biro lokore engineer biro lokore mang'ongo nyathini ne dhi somo dwaro buku nyathini biro lokore mbade wadwa Nyasaye mondo ket nyathini mane disikul to ngata chiel mane conductor gi temo otoe bogari chacha. Gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o ne oro te mage mag lit kod kuyo ne jonyuol gi wede jopuonjre adek kod conductor mowito ngimagi e masira mar apaya mabende notimre okinyi ma kawuono. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo obila komakore kod tend loch nanga ochako timo nonro e wi tho mar jago moro ma jahigni 37 ne onegi tok lweny muoch e kinde kod jago machielo ka bende ne gilaro miyo moro mosekeni e North East Kadem location sub-county Manyatike ka bende ruoth ma gweng'no Voshata Akal nyowacho ni jalno mane owito ngimane moyang nyinge kaka Kevin Ouma kod achichno moyang nyinge kaka Johnson Chieng ma bende noyudo hinyruok ne laro miyono mokendi. Kowuok e kaunti ma Migori Jojuma Miwaler mathoth wachni Chief no moito location man North East Kadem Voshata Akal mane ya masira machal kod ne wacho ne ng'at mane owito ngimane ma kaka Kevin Ouma ma jegni 37 ka achiel kod chich maduong' ma itudok ne kare Johnson Chieng ma bende nodejruok moklo ne romio moro ma bende kendi bende gisekotruok
e weche go mahera e tino matara dek achiel made mar adek mar higa kama gigore mathoni wuoke. Akal wane jalne mipade kod dabina ka Kevin Ouma mane owe gimane chaka gimane okwongo dhi e od mini e seche mag otieno kabende bang' seche machuok e bende Johnson Chiemena Chich mabe wacho ni nitie kod tudruok weche mag era kod mino bende ne ochopo e dano kabe kanyo ema dhawni owuoke. Nene jal mito ngimani kaachiel kod Chich ne omre kod lweny mopogore opogore ma oting'o pala kaachiel kod jalo ne dhawo mchikindgi e Kevin Ouma ne obeto Johnson Ochieng kod Ojalo ka Johnson Ochieng ne okawo pala mane nitiere godo mane ochogo Kevin kabende kanyo ema wite ngimane.